jina yako za kachanya kwa ramu gichopo wasa apar meru dhiambo asa modo unjo ichimanyia ni biro kwa demba guke koru nga mpogro pogro Ramogi Radio Ramogi Karchunjaluo Matuch e kor gwenge Giroda Odhiambo. Machiegni IBC owuok oko ka bende seyo moko kuom jotelo manyocha ne temo donjore kod yiero madundo mane obagi tarik 27 mar dwe mokalo kane oloso e boma ma Nairobi kae romo mabende nokelo kanyakla jokanyo. Jakom mar duolno Erastus Ethekon ne owacho ni chik ok opwodho super agents go manyaka to kawnegi okang' mager kaluwore kod chik. When these people show up in a small polling station in Nyansiongo, Kerenyo or somewhere, they overrun the polling station because they will come in accompanied by their so-called supporters, who is another category of super agents, but they are not the face of it. And we saw that had a very disruptive impact on the manner in which the polling was progressing. Because we opened our polling stations early in the morning at 6. By around 10, 11, when these super agents show up with their bunch of supporters, making noise and all that show of might and strength, then it disrupts the manner in which the peace around our polling station. Ethekon oluoni onge ng'ato mabende nyalo kwalo mbulu e yiero mapacho kae ka okwedo josiasa manyocha ne otemo chiwo soya na apisaza mag duolno mar IBC mondo mi ne lok duoko mag yiero go. Sometimes I wonder what value. Kama umepiga kampeni yako vizuri, unajua wewe kabisa unajipiga kifua, you are going, you are popular. Why do you want to look to harass our presiding officers and returning officers? You want to secure an illegitimate victory. Then unasema ati we are a leader. And the manner in which you secured your victory is questionable. So there were those attempts, and I will not mince my words. And it's high time political actors learn. Where is the chairman of PPLC? Yes, my friend Misati. Train your people that to steal election in this country is an impossibility. These returning officers here can confirm to you, even observers, honest observers will tell you, the media that witnessed these by-elections, it's impossible. Ukipewa shilingi 1,500 utapata kura wapi ya kuweka kwa box na utaekelea wapi mbele ya all these cameras and eyes. It is an impossibility. So let us get that clear. Duolno mar IBC oyango ni nyocha giyudo ng'ur maromo 9 ka uchelo setiek yala to mamoko adek nowito oko do ka oseyo jogo mabende noseyo tulo e yierogo. We condemn these instances of assault not only against our officers but also against the general public. We also witnessed vandalism and destruction of election materials. All these incidences were reported and I think they are being processed by the National Police. We had situations where some 6 polling stations were affected by this kind of incidences of assault and vandalism. Voter bribery and impersonation, we cannot bury our heads in the sand. These things happen and something must be done about them. Interference by organized groups. We've spoken about that issue of mobilization of goons. Josiasa mabende wuok e riwruok mobalo kod sirikal oseyo mokalo duol mar IBC kod obila kalure kod tulo mabende nomuoche kinde yiero madundo mabende nobagi moko kuom gwenge pacho kae tarik 27 mar dwe mokalo. Cleophas Malala ne olose yo machalo kamae. And therefore, when the IG comes here with a small notebook on such an important day, some scribbled notes telling us, you want to warn those goals, that is a big lie. The police service is part of that militia, and we need to call them out. We have made reports. In fact, next time when we are discussing matters goals, we should allow the IG to step out so that we can discuss this matter in a more serious way. Because it's part of that scheme. And this, if it is not well handled, in 2027 we might have a genocide in Kenya. So this is not a joking matter. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyango ni gisepeyo mwandu mag kuo manengo ne romo bilion 3.4 e lipot margi mar higa mar 2024 2025. Jakom mar EACC Bishop David Oginde owacho ni ne giyudo buche maromo 79 mag mwandu manengo gi romo bilion 4.8. Oginde olero ni buche 229 mag mibadhi kod mwandu mabende noyudi e tok chik ne ochwalnegi ka gitiyo machiegni kod bad migepe mamoko gisekonyo e lwenje kedo wenje mag mibadhi. Decisive steps reinforce its integrity and impact. One is the strengthened
collaboration and partnerships. Commission continues to broaden its engagement with state institutions, the private sector, civil society, the media, and international partners. Platforms such as the Kenya Leadership and Integrity Forum, generally known as CLIF, have enabled diverse actions to align around a common integrity agenda. We are getting closer and better collaboration with various partners, both locally, within government, and other institutions. Kwa machielo ni seneta mar kaunti ma Busia Okiya Mtata obwogo mar mako bura Ido ka okwedo chenro mag sirikal, chenro ma bende sirikal ni godo mar uso shares kata pok mage mantiere kambi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom. Seneta no okwedo malich mokalo jatend migawo mar omenda John Mbadi ma bende wacho ni ne orem ng'ado rieko malong'o ne sirikal e wi okang' mar uso shares mage mantiere kambi no mar Safaricom. Kumbuka hata kura zetu zinatumika kwenye mtandao za Safaricom. M-Pesa inakimbia kwenye Safaricom. Hata hii mambo ya SHA na SHIF inaendeshwa na Safaricom. Na hiyo data yote iko kwenye Safaricom. So kama serikali haitakuwa na sauti ya kucontrol hiyo kampuni, itakuwaje kama ikiwa kwa mkono wa mzungu? Itabidi tuishie mahakamani kwa sababu tunaona hata bunge naona vile wameitaimu imekuja wakati ambapo bunge yuko kwenye likizo na vitu kama hizo. So itabidi tukimbie mahakamani hivi karibuni na tuweze kutafuta order za kuzuia hiyo privatization kufanyika. Ni kwa nini mzungu atake kununua Safaricom kama haina manufaa? Tumewahi kujiuliza hilo. Na mbona pesa mingi hivyo? So yao ya Mbadi ni kama ile fisi ambayo ameona mawe ambayo imepakwa damu, nikafikiria imeona nyama na inaenda kumeza hayo mawe na baadaye itashindwa kutembea. So sioni lolote ambalo la maana kwenye ile mambo bwana Mbadi alisema. Mtata bende okwayo Kenya mondo miyo sirikal wedo e geng'o chenro mag sirikal mag uso mwandu jopiny. Mimi ningependa kuona serikali ikinyakua share zaidi, ikichukua Safaricom iwe rasilimali ya kitaifa kabisa. Lakini vile wanataka kuiuza, itabidi tupambane, na mimi naomba wananchi wenzangu tujitokeze. Vile tulijitokeza kupinga Adani, tujitokeze kwenye bunge, kwenye civil society, kwenye makanisa, tupinge ili jambo ili tuweze kukomboa hii kampuni ambayo ni ya muhimu sana kwenye Jamhuri ya Kenya. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama waidoni ringre rawera majegina par kod ariyo manyocha owito ngimane e aora Miriu kawuor location e sub county mar Achonyo East county ma Homa Bay gikone to ne oyudi kawuono. Gibril Sise nyocha owito ngimane tich abich kane en kod jowetene mamoko ariyo tok kane okier ma onimo e aorano. Mano en kalure kod ler ma bende ochiw kod ruoth ma Miriu location Toma Gwanda ka ringrene ne osechwale kar kano ringre jomotho ma Jawabu Mocha. Aduoko erokamano ne joma nokonyowa e manyo wuoyi matin Gibril Sise nolal pi chieng' tich abich kendo yude kawuono. Waduoko erokamano ne team mane menyo kotelnegi gi Coast Guard from Kisumu to gi local deep divers kotelnegi gi Richard Arogo. Gitiyo matek momiyo koro wayudo dend wuoyi matin nikech pek po nitie. Wabiro gombo mondo mi pod wayud kony kokalo kuom well wishers mondo mi ting' mar kopo mar wuoyi matisni obed successful. Ndalo rusa mar Desemba ni obor. Wakwayo jonyuol ni bede uru gi nyithindo machiegni, ung'i kama nyithindo dhiye mondo mi kik nyithindo owuog e lwetwa. Nitie masira mwanyalo geng'o ka dipo ni wabedo close to our children. Johera mag adhula komakore kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori koro nywako lwedo campaigns mag kedo kod midhiero adek madongo mokwako rowere e kaunti no kamoting'o iye ma ohiu, landruok mag kute mag ayaki, lwenje mag kit chwech e alwora mag dho wedhe sub county ma Nyatike. Kuke kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth e wi wachni. Okenge mag kedo kod mako yie momondo, gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech e kind rawere ma ong'ere kod onge kaka triple threat e alwora mar Nam Dolwe kaunti ma Migori imedo jiwo ka itiyo kod yore mopogore opogore. Bago tuke achiel kuom yore ma itiyo godo e kedo kod midhiech adekgi ma juko rawere. Piem mar tuke mag opich adhula ma ong'ere kaka Managers Cup ma osir kod Steve Ogony en achiel kuom mago ma itiyo godo e kedo kod mako yie momondo, gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech e kind rawere e alwora mar Nam Dolwe e kaunti ma Migori. Collaboration wasebedo go higa ka higa mondo mi kaka wanacha talent to bende ji nyalo yudo thieth mayot within the 7 days ma tournament dhi mbele. Facility kacha gi luor bire nikech iyudo ka joma tiyo facility kacha gin jogweng yango nene to dine nyar ng'ane no bire family planning to luor ni nyinge idhi landi. Ka okalo kuom tuke mag adhula mane obaga lap Masori, apisas mawuok e migawo mathieth e kaunti ma Migori kod ruogno mar Lwala Community Alliance oyudo thuolo mar chopo kuom rawere mathoth kendo miyogi puonj kaachiel kod kata miyogi yore mag komo nyuol
kod mamoko. Doka seche moko yudo pesa mana mondo wadhi kate family planning tech, but nikech no kelnwa go for free omiyo nwa yude yo mayot. Nikech kaka ambi aja youth to ja youth kaka sani kaka ikaromo ni okanyal bedo ni an kenda, nikech ang'eyo ni an gi ng'at moro bathe manyalo bedo ni an godo. No chuna ni abia ka family planning mondo ageng' godo ich moyiu. Kaka wandiko report giko dwe tiyudo ka teen pregnancy kata joma bire clinic nyithindo matindo makoro nowe school ni nikech ich sani koro waonge godo. Tin sana. Apisa e migawo mathiedh e kaunti ma Migori Joy Mandela wacho rawere mathoth pod oluor chope ute mag thieth mondo giyude yore mag komo nyuol, pimo kutego mag ayaki kod mamoko. To ko wachiwe health to the community nyaka skunde bende wadhi wawuoy. Koro ing'eni school to di wachi ni future planning, school tidhi wacho ni abstain. Ting'eni abstain to nitiere already jomoko ma ok nyal abstain. Rawere mathoth pod yuago nok mar puonj e weche mag kedo kod mako yemo mondo gamo kutego mag ayaki kaachiel kod lwenjego mag kit chwech e kinde ma jochiw thieth bende seomo kuom jonyuol kaachiel kod jopuonj. Ok giyud services gi mayom nikech they lack awareness, but being ni mpira ni ne dhi mbele omiyo wayudo awareness from the YPPs. Yudo ka nitiere skunde moko ma kidhie gi family planning auruhusiwi igriembi e school. Idhi yudo ka ot sori, yudo ka ng'ama miyo wan gidake e room achiel, nyithindo ema nindo kanyo to jonyuol bende nindo kanyo. Iyudo ka moro kaka poverty, iyudo ka janyuol ok nyal raise ne gimoro to en gi boyfriend ne kumoro manyalo raise gimoro mano dwarno, for example sanitary towels, iyudo gima chalo kamano. Ko yudo boyfriend manyalo raise temo dhi kuome to end up ni omako ich machon. Omiyo wa identify nyithindo gi to wachak wa collaborate gi jok moko maonge kata ka manyalo kawo ting' mar nyithindo gi mondo tergi skul. Johera mag adhula bende nitie chenro ni mar kedo kod midhich adek ma juko rawere ojiwo rawere mondo koro mak ma otegno weche mag tuke. Higani ne wan gi timbe 24 e Managers Cup. Theme mar higani ne en tiyo gi tugo kaka yo manyalo kelo employment. Wano bedo gi piche every weekend nyaka December room. Makata kama wantie kane wan gi jo FKF. Ni nyithindo mabet beyo oyud thuolo mar dhigo mpira e pinje maoko. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jatend duond bura mar DAP Kenya Eugene Wamalwa wacho ni kaka kweth makwedo sirikal gichano mako bura mar geng'o chenro mar daro jodak ma Ikolomani ma odak kuonde mikunyamula. Wamalwa wacho ni ogibiyie mondo sirikal odhi nyime kod chenro no ka oluwo ni mano en rocho ratiro mag oganda ka ojiwo jod bura mawuok Imbo mar piny Kenya mondo chunga kod jopiny. Sisi tumesema we are going to court to challenge the illegal grabbing ya land ambayo inaendelea kule Kakamega and anywhere. Tumeenda kotini ku challenge ile takeover iliyofanyika ya factories zetu. Bwana Undo, I would like you to join your brother Boni Khalwale na viongozi wa bunge walio hapa kupinga jambo ambalo linafanyika kule Kakamega. Najua ya kwamba wanajaribu kuzuia, lakini leo nilitaka tukiwa katika kanisa hili muombe taifa letu. Nyingine wanafanya na wa Chinese, wanaanza kuchimba huku chini bila idhini ya watu wa region hii, bila proper public participation, kuhusisha the leadership of this county and this country. Man bende okelo wa giko mag weche mago matuche kor gwenge gi lak seche gi watudo koromo sa 11 kod sa 12 ne weche manyine yo machuok to koromo sa 1 kod sa 3 ne weche manyine yorno mar adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Kindeni mag nyasi mag sikuku wamedo bero channels magwa, wamedo channels mathoth ne johera mag adhula. Wan kod EPL e Super Sports Football, sinema kata tuke mapacho kaka Kalazizi mayudore e Maisha Magic Plus. Nyithindo bende biro yudo mor ka gineno cartoons manyien kamoting'o Paw Patrol e Nicktoons. E kindeni mag sikuku di mana star 423# mondo itud channel mari kendo e Go TV e nengo mar shillings 599 kende.
Nyakwaramogi wadonjo e Disemba kindego iko mag nyasi ma Christmas kaachiel koda familia biro kanyakla. Kata kamano, Naivas Kikwetu obiro kod gik maliet kochakore sani nyaka tarik 12 dwe mar 12 higa niendi. Tim shopping e Naivas Kikwetu moro machiegni kodi mar mondo mi iyud thuolo mar loyo mbuzi ma inyalo tiyo godo e kindego iko mag nyasi. Kata kamano, tok tarik 12 korika gik moko liet ni mar tarik 13 nyaka 24 ibiro bedo jaloch mar gweno ma pile ka pile e Naivas. Ka itimo shopping mari, obed ni nyalo ng'iewo gige oko mag tedo, electronics e kind shoppings mamoko. Duto ibiro yudo e Naivas kilokol moro machiegni. Ne mathoth, chik iti e chenro mar kogwen wuok tich nyaka tich abich, ibed jaloch mar diel kaachiel koda gweno ma pile ka pile. Naivas, the home of festivalu, festive variety and Christmas ya ukweli ya Kikwetu. Yes, Kevo Makawili, the wise man Winya Seme. Sikia hiyo Tsunami Studio. Helena Miduda Jabere Nyakambare Pidi Ustugu Dobonyo Kamata waya Fanya mambo Mike Jakaricho. Oh Tawera vera sauti yangu Wameroganda Winya sembe nyapigi karo Chavere lelo Winya sembe nyapigi karo Chavere lelo Tawera vera sauti yangu Wameroganda Tawera vera sauti yangu Wameroganda Tumowera nyako nyakambobe mama Tumowera nyako nyakambare lenai Helena Miduda nyakambare mama Hey Helena Miduda nyakambare mama Mama Mona winju wendi jebere nyiri Ni Mama Mona winju wendi kudiambo kama Mama Victor mae wendi Karo nyarapugi Ni Mama Victor mae wendi Isaya sere Mama Dina mae tumi Yako machamo luche Mama Mona